Od bura mar Rongai, Kacheliba, Pokot South kod Kitui Rural oyiero jo od bura madhi tayogi. E yiero ma kar chung' od bura mar Rongai, Raymond Moi, ma en wuod jatend Kenya mokwongo mosenindo kata jatend Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Moi ok oyudo thuolo bang' jachung' mar UDA yombe. Joyce Oduor miyowa ler. Jopiny e gwenge aboro ma pachoka nyowuok oko mar luto ombulu e yiero adundo mane ochor nyime gi duol mar yiero IEBC. Oganda ma Kakamega kod Mombasa nyogoyo ombulu mar yiero gavana ka jodak mar Rongai, Kacheliba, Pokot South, Kitui Rural nyoluto ombulu mar yiero jaod bura e kinde ma jopiny e ward ma Nyaki West kod Kwanjenga to ne yiero MCA margi. Nyaka sani duoko mawuok ka IEBC yango ni Paul Chebor mar UDA e jaod bura moyier e kar chung' od bura mar Rongai e kaunti ma Nakuru. Chebor noyudo kwan ombulu 27,021 kendo loyo mayande en jaod bura makono Raymond Moi mane laro komno kod otiko mar duond bura mar KANU. Moi oyudo kwan ombulu 14,715 ka Luka Kigen mar duond bura mar Chama cha Mashinani to obiro e namba 3 kod ombulu 593. Koloso tok kane omiye oboke mar loch, Chebor owacho ni obiro tiyo maber kod jodak duto e kar chung' od bura mar Rongai kendo obiro bero ngimagi. Nataka kushukuru watu wote wale walinipigia kura, hata wale hawakunipigia kwa sababu it was a healthy competition. Nawashukuru sana. E kar chung' od bura ma Kacheliba, Titus Lote mar duond bura mar KUP e jaod bura moyier tok yombo kod kwan ombulu 20,077. Kiluwe e namba 2 kod Mark Lomonokol mar UDA moyudo ombulu 17,963 ka John Londinyo mar KANU to oyudo ombulu 1,341. E kar chung' od bura ma Kitui Rural, David Mboni Mwalika mar Wiper osiro kom mare tok yombo kod kwan ombulu 19,745 ka Charles Nyamai mar UDA mane girakore godo oyudo kwan ombulu 10,178. E kar chung' od bura ma Pokot South, David Kosina mar KUP bende osiro komno tok yudo kwan ombulu 28,225 ka oyombo Simon Kalekem mar UDA manoyudo ombulu 15,298. Hii ni resilience, uhuru na usimamizi bora ya wapiga kura wa Pokot South. Mimi nashukuru sana. Bwana Aro, niliomba siku hii kwa sababu hii ushindi si yangu, ushindi ni ya Pokot South. E ward ma West Nyaki e kaunti ma Meru, Frederick Mubichi mar UDA e MCA moyier. Mubichi oyombo kod ombulu 2,026 kiluwe kod Lewis Kithinji mar DEP moyudo ombulu 1,976. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa, support yenye nimepata kwenu. Hadi sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kuwa MCA elect wa Nyaki West constituency, ward. Joyce Oduor, Ramogi TV.